ka gima itemo mana wuond godo gana jo Kenya. But ing'eyo chik number 1 article 1 of the constitution kata iluongo ni pend chik kare mokwongo wacho ni teko ni lwedo japiny. Nyiso ni kata William Ruto boss ne en jopiny, en an gi in gowado ma wuodewa mabeni. So samose yier jatelo koro timo japiny gik mowinjore otimnegi. Ting'e ni nyaka ne piny chakre nyaka nwayudo uhuru. Kar jot mar ker en kama ji osekawo ni en kama lich ma president mokadho miluongo Uhuru Kenyatta ndalo kono ka nwadho leme kapok wachako weche mag siasa gi. Kata simo ok inyal donjogo migogo picha. Nyiso ni en kama noketi ma ji koro wacho ni to ka koro ni ma onego bed ni en kama inyalo lime ker. Kech en kar jot mar ker. To jokete ni ka en kama koro ker mokalo ka nokete ni en kama en restricted, ok inyal kata time anything. So ing'e ni kawo ng'ato kaka koro jokanyagwal mikel e State House. One, ging'eyo ni kare State House ne en kama onego ji dhi lim. Number 2, giyudo time mar rado gi president. President rado go ok yot. Kata mosa rais kama ok en gima yot. To kinyalo rado gi kech seche ma obiro ma ji obiro State House cha. Security koro ok tight ahinya nikech mondo ichop State House kanyo nitie kuonde okange mikalo mondo ichop kanyo. Yes, imipuodhi. Mipuodhi. Manyiso ni sama in kanyo no, nyiso ni koro ok in ng'ama nyalo timo gima rach ne jatend piny. So kichopo kanyo to yot mondo mi koro interact gi president kata inyalo dhi wuoyo gi president mose and all that. So mano kende kiwere gi modong ka mano kende nyiso ni nitiere geno moro kuom japiny gi ker. Number 2, an asedhi State House visit mopogore nyaka gi asedhi mopogore. But maduong' en ni to rado ma ji biro State House. Ben kod